TV. Kwa kanyo ni ogai mar doho Martha KOOME opuoyo kenge ma Kenya osegoyo e jiwo ratiro kendo luwo chike matayo piny. KOOME wacho ni okenge ma Kenya koro osegoyo koro keto piny kama ber marito ratiro mag migepe duto. KOOME noloso bang' ka nyocha otelo ne joyal buche mag doho mamalo mogik e puodho yiero mar William Ruto kaka jatend Kenya mar abich. But that God who saved me that time has helped me by his power, being respected now not only in the region but in the entire Africa and even the whole world, saying they are looking upon Kenya for leadership and also for independent institutions, especially the institution of the judiciary. This is not because of my power, this is not because of my might, this is because of the faithful God that we serve.